experience. Ng'ama duong' to nosewuotho wuodhono. To jok madongo gi ema koro dagi mondo mi onyis nyithindo yo maler monego giluw. And shida matimore en ni e Kenya ka kata samo wene nyithindo ne timo penj jahiga 18 kata manotimo form 4 kotho tiwacho ni nyathi matin otimore nade otho. Kendo lit moro bet sano koro en nyathi maduong' kata kiwito nyathi ma jahiga 24 koro ineno noduong'. Lakini challenge bedo ni koro ka jahiga 27 ka jahiga 30 kan dwaro laro kom moro tibi nyisi ni in pod itin, rit ang'owa, rit mbele. Magi gin gik mathirowa kaka oganda manyaka wawachi, omiyo kosebedo mayot. Kia malo ni nyathi matin jahiga 30 jahiga 29 nyaka rowere weteni monego bed ni sapoti nyisi ni in pod riti, ng'ane pod tiyo. Omiyo akwayo vijende wetewa kata mawinja kata maneno wa en niya, nyaka wa embrace leadership marwa mar vijende. Ponono to ka ok watimo kamano to kata mana jodongo gi bende ok nyal weni, nikech nyang' ok nyal mayo gima ni e dhoge mayot. Omiyo jogi gin bende gima ni e dhoge gini tek mondo mi weni kaka kijana ne dwadhi. Omiyo mano en narrative manyaka wagol ni kwatis ni kidwa laro gimoro to pod itin, lakini ka gimoro dwa timore to ng'ama tin ni koro duong'. Mano en narrative manyaka loki. Omiyo mano e point madwa medo ni okosebedo mayot ne rowere mondo miyud thuolo e positions magwa mag chama. Erokamano ahinya. Alo gino midamendo kaka tutiyo ote ma adasomo kane Mheshimiwa Florence Ouma mondo mi odwok bang' kesa wacho mari. Nadwa medo ni kata ing'eni arwako gute mang'eny. Professionally an a scientist. Kasto yeno be an a literature guy. Kineno kaka naoro ni donge. Yiero mokalo ne an a contestant. Kamiyo kachiwora kaka example. Kendo nadhi laro kom od bura ma